Nyakwara Mugia Jwang mar mondo mi wadhi mbele kod twak marwa kinyi makawuono. Bunde kapok ne wadhi e yweyo moro madundo, nitiere wach moro mane idwa wacho. Yes, erokamano ahinya Nyakwara Mugia Jwang. Aparo ni adhi chako kod Mark nikech onega wuok koda koth. To chuno na chako kod Mark. It is en ratiro mara mar paro ne Mark ratiro mare. Iwinjo. Mark, iwacho ni polisi osebedo katayowa, osebedo karitowa. Ngeni gidongere wanyalo wacho ni ok en favor. To mane gimomiyo ikawo osuru marwa mar mondo mi giritwa. Mana kaka jagol kanie gol. Kato Mark mana gol sapar tachielo mane mwadengio nikech mano loch. Koro ok wanyalo wacho ni polisi gi onego wang'igi gine magisebedo kirito wande gionge dok ji odonje parliament wang'iyo ratiro. Sama donjo ka neno kitingo buk matin, agalo ni tingo constitution. Aduwa no en book and notebook. But en ratiro mari mar bedo gi that constitution. Sate kumi wuothe so that ka police omaki tiko ni bwana wayel ni this article. Address gi mineno ka koro idwa ga timo kae ni endi. Iwinjo. Angaduo giri bange podan kodi gilwen. Akotho wacho ni nitie gimiluongo ni social norms. Otemo wuoyo ni tinde kaning'iyo ni joma mine ne chunga ne ok nyal yudo kombe mag siasa kata kombe mag telo. Wawacho ni 62 years after independence. Ngeni nikech ni telonwa gi sirikand jo wasungu emane oketo ngima ng'ama miyo mararacha kendo nokomiye thuole gimoro amora. Bang' kan waseyudo independence mawaduogo wayudo constitution. Ngeni this constitution obende kata nti wacho ni equality, gender equality. To sani nitie joma mon machung' gi chuo kata par. To giyudo kura. Ok nikech en kende ng'ama miyo joma chuo. But oyudo kura nikech ground manomiye ne rom gi ground manomiye chuo. Kanitiyo gi pesa notiyogo. Kanitiyo gi wach manyalo convince japiny no convince japiny. Momiye kura. Iwinjo. Nikech kadi be ing'iyo ni ng'ama miyo chung' achiel to chuo chung' apar iko ni koro wakawo ng'ama miyo ne wamiye nikech en ng'at achiel. Koro our constitution bende address equity and equality. Romruok. Akothi wacho ni idwa ga wuok ni dhi dala ni bendi nyiso gi na bro biro mondo umiya kura. Ngeni chik ma Kenya ka nikech wawuoyo ratiro. In gi ratiro mar chung' kumoro amora matimre nade ma intie. Kaponi ok inyal dak Nairobi higni 15 tiwuok Nairobi ni koro dhi manyo kura Siaya. Iwuok Nairobi ni koro dhi manyo kura kanye Homa Bay. Iwuok Nairobi ni koro dhi manyo kura Mombasa nikech mane thuru. Ang'o momiyo wamanyo ga kombegi? Nyaka ikuong ing'eni to bende chandruok ma kuma dhiecha, chandruok mar jogi bende ang'eyo. Chandruok mar ng'ato inyalo ng'eyo sami dak kode pile. Shida ma watimo mang'eny, ma jowatimo mang'eny, ni ng'ato galo ni koro nikech an gi pesa, anyalo dhi dala. And to 20 years isegabedo kispend Nairobi. Wan gi jogo, wan gi Shakir Shabil en MP Kisumu. To en Mwindi. Ipa nang'o momiyo ne yot ne mar kawo kom Kisumu. Dak no dhi omanye pinde jowa India odhi omany kura kuno nikech en Mwindi. Nikech ong'eyo shida mane jo Kisumu kadhie. Joga nikech odak kodgi pile. Koro shida mwatimo ga ni wagalo nikech ana jalu ana wuok Siaya, awuok Game constituency, South Game ward. Nikoro adak Nairobi ka higni 30 ka koro ati adok Siaya, adok South Game nikoro miya uru koro an MCA. Bende ang'eyo yore maricho. Bende ang'eyo gima gidwa. Akika dak monego kete ECD. Tawuok nikoro adhi manyo kura kuno. Akoth kidwa ga chung'. Be dag gi jogo. Iwinjo? Dag gi jogo so that ing'eni to ang'o magi kadhe. Shida mane magikadhe. So that sami tichung ni kido telo they address the immediate need. It is not all about position. It is not all about ni wan wadu waga telo. Itelo king'eyo shida ma jogi kadhe. Mane momiyo wadu ne penjie ni kuongi manyi lo monde. Iwinjo? Dong wan gi jogo mabende nyaluo motedo, wan gi jogo motedo kuonde moko. To gidhi to gimanyo kura kuonde magitede to gitimo nade? Giyudo because gisedak aja chande mong'eyo shida ma joka ni godo ma kochung' joka bendo ng'eni adier ng'ama nyalo konyo shida ma wan godo en ng'ano. En mama ni kata bedi en chiwa. Shida makikwa tim ga joka nyanam. Ni ng'ato sedak kodwa igni maromo 30 kendo dak e gweng'o. Wang'e ni dhano jonyiew lo.
to ng'ani useni maber ka ng'ani koyudo program moro maber manyalo konyo japiny okelo mana kamo nyiwe dongen gi thurgi lakini okelo mana kuma tino nade kuma nyiwe lo modake ni kaniti nyithindo maonge school fees mana jokoni jomo kuma nyiwe lo timo nade emupuonjo kanitiere mama wadwaro ot mana kuma nyiwe nikech noseloko daken ka to ni ng'ani koro kadwaro yudo telo mondo nwang' opportunity monyalo koro yudo go resources madwa konyo kaka jokanyo tiko ni ng'ani ok jaka koro kendi tuone kura then yiero koro telo matimo nade ng'atu majaka monge shida ma un godo lakini kose yudo kura en kendo wuok odhi nyiewo kuma to nade odak kuno wew gi shitu tusemiye power koro onego wabed ga nikech ratiro marwa rume debe tiro nyake debe to timo nade wawe kanyo to koro we hand over to ng'at mwayiero koro sama wago kura onego bed wago kura ne ng'at ma understand gima wantiere gima nade shida mwakade hapa na tiko ga koth koro dogi